Ago ni Nyasaye maduong' erokamano maneno koloso thuolo maber mondo wawuoye wachne mondiki e muma. Dwana wuoye muma mar Jo-Ibrania 4 matindo 12. Koro in jasomo wasom kodi kwadhi. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Bende obith moloyo ligangla madhoge 2. Opowo chuny dhano kendo odonjo nyaka iye mogik, kama opoge paro gi chuny kod fuoni gi ondhudho. Bende oketo bura ni paro kod dwaro manie chuny ng'ato. Onge gimoro amora mochwe manyalo pondo ni Nyasaye, to gik moko duto elore e lela ni jal manyaka wanyis gik ma wasetimo. Wapako Nyasaye maduong' mar yuoro gokinyi sani. Awinjo kosemiya thuolo kendo osemiya chir mondo awuoye wachne mondiki e muma. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, an wudo gola ja Asembo Kanyakala. Kidhi korwa tilora Ajigo kichimo Bondo. Winjo ka muma wuoye muma wach mar gima ngima kendo tiyo. Gima ngima en gima nigi uhai. En gima nyalo bedo ni pok otho. Yien nyalo bedo mangima, le ma bungu nyalo bedo mangima, kudni nyalo bedo mangima, winy ma e polo be nyalo bedo mangima. To ochako medie gimoro ni tiyo, tiende ni ongima to nitie gima onyalo timo. Onyalo bedo mangima to onyalo ting'o kom kogolo kacha to tero kamachielo. Onyalo bedo mangima nikech onyalo kawo kwer modhi e puodho mopur. Onyalo bedo mangima nikech inene ka en gima wuotho, nyiso no ngima. Kendo e ngimane no nitie moko mayuak manyiso no ngima. Nyathi konyuol to ok oyuak sano to min gi bedo gi parruok ni samoro nyathini otho, nikech mangima konyuol molwar piny ni pap tiyolo kuome pi ka obudho ka ok oyuak, to kama oyuak tibunjo ka joma nene kanyo wacho ni ongima. Matiende ni onyalo bedo mangima to ok oti. For example, ka miyi thuolo, ka ng'ato tuo e osiptal, tidhi nene ka en e hali mahututi, oketne oxygen gi masinde madongo mondo mede muya kik otho. Mano ng'ano ngima kendo kinyalo wacho no tho. Makmana ni gi samo ninde kanyo ma imiye oxygen kod ume no, onge gima onyalo timo. Tiende ni ok oti. Ngima to ngima lakini ok oti. Ta adwa na wuoye ng'ama ngima, wach mangima. Moracho ni wach Nyasaye ngima. Kisomo Johana 1 e wang'e kidhi piny, mano injili. Ondik ni ka chakruok wach ni nitie, to wach no ne en kod Nyasaye, to wach no ne en Nyasaye, to wach no nomiyo gik moko te ochwe, kendo mano ochwe nochwe nikech wach no. Tiende ni kara wach gima ngima nyalo chweyo gimoro ka gimachielo ka dhi bedo gimachielo. Dhano nochwe kod wach. Gode madongo mineno ma wang'eyo, obed mar Everest, obed Mount Kilimanjaro, obed ma Kenya ming'eyo madongo nyaka Huma, mago wache manochweyo. Kendo wach kanowache to got betie. Nembe madongo machalo Pacific Ocean, Indian, Nam Lake Victoria, gaoche machalo kaka Yala, River Nzoia ming'eyo go. Mago wache manowuok e dhok Nyasaye to wacho dhi ochweyo gi. Ni chweyo gi ka wache matiyo. Tiende ni wach ne ngima. To Johana wacho ni wach no ne en Nyasaye. Tiende ni kara Nyasaye kowacho wach moro to wach no tiyo. Tiende ni Nyasaye ngima to kendo wach mowacho e dhoge tiyo. Apako Nyasaye maduong', apako jayuoro. Adwa ni wach madhigo ni oyarre ni malach mondo iwinje, kik iaye kok iwinjo wach. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, kendo pogo paro. Otiyo. Kidwa ng'e ni otiyo adier, kondikie muma ni jotuo chango, to ka wasomo mowakete tich, ineno ka ng'ama ne tuo chango kendo wuotho dhiyo. Kata obed rang'ol, kata obed puth, kata obed ni wang'e rach, kata en gi TB kata kori opong', gi athma, kata en gi tuo sukari,
kata en gi tuo mar pneumonia, kata en gi leukemia, to wachne wach, to kao wachno kuom yie, Muma wacho ni wachno change. Kendo we wachni, wach oseloko pach ng'ato mowe timo gima rach to chako timo gima ber. Nitie ji mang'eny ma jo mirima mano ochopo samoro e kinde mosemako nyaka tol, odwa ni mondo dhi odere kata sumu serudo, to wach mowinjo ka ng'ato wacho, kata mowinjo ka jayalo wuoyo e TV ka kora wuoyo ni, nyalo loko pache wach miwinj kochako dok mobolo sum kucho mokawo tol odhi owang'o nikech owinjo wach kende. Wachno kongima to loko situations ma ng'ato kale, apako misinga mar lweny. Wach Nyasaye odonjo ka Ibrahim oyudo ka dhako osedak higni turi mosea nyaka bor, manyuolane gi Ibrahim machuore chunye osea ni ok bi nyuol. To chieng' ma wachno odonje dala Ibrahim sa 7 kichamo lanj chiemo mar wiu, to wang' Ibrahim oneno wach kolokore dhano kochimo dala ne tir ka gin ji adek. Ne ok gin ji adek kaka iparo, nikech samo chimo ma Ibrahim koro wuoyo to oneno ng'at achiel kendo luongo ni ruodha. Tiende ni ne en Nyasaye modonjo ka Ibrahim nyadidek, dwa ni ywak kanyo mondo ing'e. To sama ne gisebet e tie yien, to wach nowuok e dhogi mowacho niya, Ibrahim, higa manyien kaluoro sama kama, biro nyuolo wuoyi e dalani mibiro luong ni Isaac. Sara nonyiero nikech nong'eyo ni gi higa mosechopi makoro wuothe go dungano, makoro wuotho kosekulore, samoro yo be we oweyo mokal kando nikech oseti tong'o makich nadi. To ndikie Muma mar Luka ni duto tek nyalre kuom Nyasaye. Mama ni nomako ich monyuolo nyathi miluongo ni Isaka. Wach mane joko wachone nokelo ngima, okelo wuoyi e dalano. Ana machiel Kana odak higni turi ka onge nyathi. To Eli ma jadolo manopong' gi much Nyasaye, mane wir Nyasaye ni kuome, nowacho ne wach mar Nyasaye mokone niya, dhako gimidwarono bondo timre ni. Ana noa kanyo to iye ochako dongo. Wach kara tiyo kokete tich, wach Nyasaye otiyo. Duong' odog ni sima madhod Juda, duong' odog ni sima madhod Juda. E kinde moko mama moro nyuol ne obiro matek, osegolo nyathi to biero pod odong', osedhi muda, ji bende notho, maringre ne osechako bedo yelo. Tigochona kani e piny Kibira, tadhi e siptal kama ne entieno, kidwa tere Kenyatta, oselokore piny oseyawo bangi, ji osebagni. Jomoko wacho wechegi, jomoko bende osetemo. To nachopo kanyo kar sa 8 odiechieng', ayudo konindo kobe pacho, oseneno tho, oseneno kitundu, oseneno kotho, owe nyithinde moko kiye, owe chuore manohero, oseneno marami e wang'e. Nachopa koni mama winji, ondike Muma ni jomoluoro Nyasaye dak aming'a. To chako ndike Muma ni onge tem manowe nochop kum jomowar manologi, apako misinga mar lweny. To mama ni nokawo wachno kaka nawachoneno e dakika matin, nwapo kochukore mabiro wuok oko ka ok otere Kenyatta. Wachno nigi teko kokete tich, ongima kendo tiyo. Duong' odog ni sima madhod Juda, dog ni sima madhod Juda nyakwar Jesse. Wach mawuoyeni ngima kendo tiyo. Osiepna we wachni osetiyo mibe ing'eyo ka joneko manotwe lwetgi kod nyororo gi uno.
wach kende mano winjo kiwuoye Yesu chiro lotho ni nyalo ne kono we ma wiyo bed makare nyoroche mano twego lwetgi no wuok ka wach kende bu winjo kum jayalo wach nyalo loko gima rach to bedo gima ber wach apako misinga mar lweny weche mane Yesu wacho no miyo ji oyie to miyo ji oneno ono gi ranyisi. Petro ka Jona edho hekalu oyudo puth mosebudho ikelo kinyi tigolo dhiambo okwecho ong'eyo chieng' lemo gi sa lemo ong'eyo joma bire lemo gi dhorangai monego betie kikwecho nong'eyo ni Petro ka Jona gi Johana Wud Zebedi nigi pesa. Apako Yesu thuon ing'eni ka in gi Yesu to kata jodala biro neni ka gima in gi pesa kata ni nindo kech ng'wono mar polo umi maber. Ne gineno Petro pudhni oneno Petro mokwa pesa. Petro koni winji pesa gi dhahabu to onge go to gima wan go ema wachiwo e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Chung malo mondo wuothi wach mano winjo mar e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Chung malo mondo wuothi jata no ka wacho no kako wachne no chung mochako wuoth kende ka wacho miyo tiende bedo gi teko wacho miyo ndhudho bedo gi teko leche kod choke manin kuome no bedo gi teko nikech wach mane Petro ka Jona owacho ne. Apako wach Nyasaye. Apako Yesu thuon wach Nyasaye ngima kendo tiyo osiepna weluor dwane yud wach kata jochiende osechieni higni 20 landi ni gero jochiende odak iye dwaro wach kata isekendo mon aboro osedhi ikia gima gologi ng'ama sebogi be onge kanyo ok dwar bilo kata yien miswago gino kalo counseling gino dwaro wach mowuok e much Nyasaye biro tiyo jochiende mag wasumbinigo biro mama samori nena to nyithindo mimako igi luar gi dweche 3 iseika 4 makata jalemo onge miluongo wich kuot maduong' mok iseike tie bunge kuondegi geno onge aka kuom yiend nyaluo isemadho te isemadho jabad kwach isemadho tiyo ber isemadho tiyo chok nyabungo dida onge mapok imadho isemadho tapenji donge pod ineno kimako itolwar dwaro Yesu wach mondiki mangima kendo tiyo biro mako jochiende makisoni mag tho nyithindo dwaro wach mawueni ni Yesu Kristo ma Nazareth nyalo duto te. Duong' odog ni Simba ma dhod Juda, duong' odog ni were, duong' odog ni Yesu awuoyo wach mangima kendo tiyo ngima jolweny Shadrach gi Meshach kod Abednego kani e piny Babylon gineno lweny masiche gi tembe olworogi gini e piny twech piny ywagruok piny maonge yie to onge kwe. Wach kende wach mane ging'eyo giwacho niya we wach ni ruoth idaga ming'a to gima wang'eyo ok wanakulre ni Nyasach Dagon wan gi Nyasach Israel miyude wach ok nene to gik motime maneno ok wanakulre en oreswa to kata ka ok oresowa to wana ok wanakulre ni gima ochwe gi lwedo moketne wang' machalo mbulu ok wanakulre wadagi. Tapako Yesu sama noketgi mach momogi salfa 7 sano wach mane ging'eyo ni Nyasaye
ok lam gi Nyasaye machielo. Nokelo jal machalo gi wuod Nyasaye, ng'at mar ang'wen, kanie majno. Yesu kodonjo chandruok, ok iwinj chandruok, ji ema neno ni chanduri, iti winjo mor, iwero wende mag pak, mag yum wema, ok iwinj pek. Ka Yesu odonjo ng'at mar ang'wen, ijachir. Apako Nyasaye maduong', apako wach mondiki, apako wach mondiki, achako wach mondiki, apako wach mondiki muma. Yesu nigi lweny, en gi teko, en ye komanda. Kosewacho to timre haraka. Nowacho ni mbidhi bondo bedie, le mamoko bedie, yamo bedi, pi obedie, dhano obed gi teko ewi le. Nobedogo, dhano noketho ketha kende, to wach nigi teko. Tuo odog ni simba, wach no dwano bed mangima. Jomoko ni kode to se fent, wach no se toigi. Tawuoyo wach mangima mar Yesu da Nazareth, makato nyuolie dala bilo kod ndagla, ma joma tho ndagla gi bile manego, tiye kum wachni ok nomaki. Inibed thuon, iniwuog oko, kineno Bwana, inine Yesu kogolie dalano, kaka nogolo Ibrahim wuod Tera e dala Tera, kama ne ilame nyiseche mag bilo. Duong' odog ni simba ma dhod Juda, duong' odog ni were, duong' odog ni Nazareth, duong' odog ni jal mangima. Apako misinga manitie. Awacho niya, kinyalo yie gi wach mawacho ni Yesu Kristo en ye wach manyalo miyo gik moko betie, nikech ongima kendo tiyo muofu. Orado gi wach e taon mar Jeriko, to wach kende mano wach e dhoge. To Yesu wacho ne gimidwaro otimreni, chakinen. Nomako wachno, koyawo wang'e, noneno pinygi manoneno chon. Kara wach tiyo nyalo miyo kata nyathini Laura kata randulme oseng'ad kare oko. Dala nino ng'ama rawe onge, tirawo to onge gimoro. Dala ni ojuang', nyithindi ojuang'. Yesu ja Nazareth kowacho ni gwedho onge ng'ama dichak kuom kendo, kowacho ni nyithindi oting'o malo, ng'ama dikwer onge, kowacho ibiro tho ka in tajiri, ng'ama kwer onge. Gima wuoyeni ka Yesu wacho, to wachneno nigi teko. Kowacho onge jachien manyalo pingo. Song'och modok ni thuon, duong' odog ni Yesu, duong' odog ni simba, duong' odog ni ja Nazareth, duong' odog ni oinga, duong' odog ni jal manonyuol ka piny olich, duong' odog ni jal manonyuol e kisika badhok, duong' odog ni jal mane sulwe ochung'ne malo, duong' odog ni simba ma dhod Juda, duong' odog ni jal manokelo resruok e miere moselal. Wach Nyasaye jowadwa, ka ng'ato winje to kawe okete tich, wach notimo. Gimiyo ji mang'eny wach Nyasaye ok timnigi, owinjo to wegi kanyo. Kaw ni wachno mari, chak ringo kode kako ndike to gi kako wacheno. Ibiro neno ni madongo katimre ngimani. Ko wachno jakwet, kaw kweno ketie ngimani. Adwa nalamie gi jomoko Nyasaye maneno ka wach dwa konyo sani. Dwa nalamie gi minena moko, kata gowetena, kata gi nyithiwa moko, kata gi wuonena mosewinjo wach mawuoye. Wachno biro wuok kodi malo, sema tivi gi lweti, mondo walam Nyasaye. Nyasaye apako nyalo ni maduong', apako teko ni maduong'. Ondike muma ni wachni ngima kendo tiyo. Utiye ni mama morie badeno, ma nyathini olale Mombasa kata Nairobi. Utiye ni jaduong' no
osepango go dala to tamore, utiye ni nyakono, mose dwaro ng'ama kende to thira, utiye ni dichuogno, mose dwaro nyako mokendo to ok nyalre. Nyasaye maduong' kwakie dalano, kod badi motimo nyinyo, kwakie odno, gi buombi maduong'. Nyasaye wach miwacho otimre ngimane, wach migole dhogi obed mar gweth, onge ng'ama pingo weche mane ajuoke owacho kuomgi, mane ajuoke owacho, mane owacho ni gibiro ran, gibiro bedo jomoran, wasumbini mag gweng', kethoko to wach mari mar gweth, mar ting' malo, mar loso gimose kethore. Nyasaye ang'eyo ni kiwacho to timore kamano. Tuongo dog ni Simba madhod Juda. Parna jaoda Maslinu Mashiali kanie piny Kabiria, iparna Nyasaye. Wow, Adiel kanie piny Kibira, Nyasaye maduong' kod chiege manya Asumbi, ichung'na kode gi nyithinde. Nyasaye maduong' iparna jatich Nyasaye Orwa Chief Apostle, iparna nyaka Nyasembo Nyawera. Nyasaye maduong' iparna jotichni, iparna Vin mawuod nyi Ugenya kanie piny Kabiria, iparna jolweny te, nyaka Nyasembo, nyaka jo Collins mawuod Obul, iparna Nyasaye, nyaka jatichni manie piny Kabiria mawuod Odera. Nyasaye kitimo kamano to duong' kod pak gi loch do dogni e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Adwa na wach kodi wach moro ni kapo ni dwaro kuma kanisa nitie, kati dwaro ni mondo iwuo koda e simo ndalabni Nyasaye, mae namba bibiro goyo 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5. Kanisa nitie kamiluongo no Olympic stage. Kichopo kanyo tigocho na takawi. Olympic ni yo Kibera. Nyasaye mondo gwedhi mang'eny. To nitie ujumbe makapo ni dwaro mondo iyud verses moke muma midwa somo, to inyalo oro ujumbe machuok e 700 19 kod 20 700 7 1 9 20. Achaka nuoyo, ioro 7 1 9 20. Kiore namba no, ibiro yudo ujumbe machuok mar verses mag muma nyalo konyo dichieng' kodichieng' mondo iresrigo. Nyasaye madigwedhi mang'eny. Amen.